maintie jara Malolo TV ma indien chino mar kukumaro achi mikelo ni kinde kodan Jeff Lombaka kachiel orango weche mag siasa bende sani iri koro dando doke ka bende koro ganda bro chak dhi e debe mana ndalo machoke ne kaka ibilandi kod duol mochune ta weche mag yiero manero IEBC kaka nowachi kod doho mar Supreme arwaki studio ero kamana mosogano oganda joluo moso ahinya kenda rwako nyingi poke wacho iluongan Steven Oko ero kamana nya Steven Oko arwaki studio Steve Paronade karo kod bura kaka nodhi e nyim doho maduong' gik mapacho kendi mar Supreme nyalo wacho nade confidence mar oganda ro kedo koso nyiso namo to nyaka wang'e ne to confidence mar oganda ro kedo ne kor jok mane buro dhi negi maber to gi jok mane buro dhi negi marach nyaka wang'e gigi duto kama inyalo wacho nade en shock kuom jite nikech ekta joma notero case kaka Jonasa be ne gitero to ipach iwone pani nyalo yombo to be joma noter ni court kaka Jubilee be ne gin confident ni onge i Africa ka court manyalo overturn presidential be poko beti poko timore to be ne giparo seche ma inie telo to ji kaka Maraga gin mane gipuodho bugi miyo tich en ke gin mane gikale members of parliament koro giparo they could not do it omiyo en shock en nani obed ni jogi obo kabisa ma seche moko jomoko kichiem nikech ne gin poko timre ni jomo lose to kutaki neno ker king'iye maber king'ama somo psychology neno ka gino affect okeno nomo omiyo gini podu ochanga maneno ka ng'at ma pod leko maybe kotiko ikachiel ginyalo realize kini karo tumre adier omiyo en shock piny ngima en shock Kenya en shock Africa piny ngima te nikech king'iyo all the news media te wuoyi gini ni Africa gini otimre to ayiso ne ga paro ni gima ok nyal timore nikech pok notimore pok otimre Africa ne mokwongo koro ji ne paro ni ok nyal timore ok nyal timre kata ker wuon onge ni mak nyal timre ayiso ne koro piny mar Kenya bitigo do kaka ranyisi kod piny of course yalo buti mano case mi bruter Harvard Oxford kendo dhano bro somo case no mano koro en case ma ibro ga puonjo go lawyers mano bro time thesis stage matimo PhD mano koro case mar piny ngima kendo notimre i Africa ka kendo Kenya mano case malich kabisa ibitigo do puonjo ga ni 2017 piny mar Kenya do maduong' ne oketho yiero mar oketho yiero mokwongo e piny ngima te nyaka piny ne chakre jago farao giri ma en no piny ngima ma e case mar ang'wen koro neno ka en gima pok otimre kendo en gima obwogo ji this time to aparo no en gima ber wasenyo wanyiso Africa ni piny ngima ni wan jo Kenya opogore gi jomoko iparo ni kirango mos ang'o mi wachore ni Africa pok notimore iparo ni buche to sebedo kadhi nyim doho mopogore pinje mag Africa kendo buche mo otenore kod weche mag yiero iparo ni en luore mamiyo ok ng'ad ga bura maber koso en koso neno gima ne timre ni katiba mane wan go cha judges ne ongo security of tena ne gini ng'uono mar jatelo to ka koro njo atimo Supreme Court koro Supreme Court en independent en third arm of the government koro gitegemea kabisa maja serikal machielo ineno ochungar kende emomiyo nineno kataka migosi Raila Amolo kod Wetangula ka gidhi kucha bodyguard to makimaki to nikech gidhi serikal machielo madakidhi abien kori ni yoro kata na president kujubu kanya to koyor ka koher macha serikal machielo mama chiluongo be president koro gima wacho en niya chon mibadhi ne nitie kendo dhano nohero pesa koro seche gi katiba mwan goni en katiba miluongo ni progressive to judiciary be nyocho bedo reformed and then number 2 case ma 2013 no ketho nyinggi kabisa koro maka incha gido evidence to incha gido mondo giredeem go their image koro mago factors ma nyalo miyo mondo ging'ado case ma wacho ne Raila Amolo Odinga wacho chande koro yieri godo kano tero bura to nowacho ni en thuolo machielo ma gichagi miyo doho mapacho kaendi mondo mi gichak ginyiso ganda ni kare gino nyalo betie doho to nane okawo ji nokwere kone ka wacho ni mano notemo intimidate doho agimatimre en ya na wacho immediately kane gidhi court that's what I said nikech kako se tiyo gimilongo psychologically one gima na wacho in my Twitter these judges
bro paro derio kapo giamwa kopo no migi evidence moromo ginyalo redeem themselves ka gin kod evidence moromo to no bedo no migi evidence ma weak to kne ginyal amwan get no wachni kamano no koro evidence mano keti nyimgi kod kaka no temre 203 mane ne chuno gin this time ginyis piny kata ginyis Kenya no one independent kendo achung na diere Maraga na ka question the process no wacho ni onge ka Kenya lo wachi ni ka process wach to outcome nyalo bet maber paro nade ke wacho ni yiero ken mana wuok oko dhi limo mbolo to wacho ni atieko yiero nitiere gi processes mathoth manyaka ludu to koseluku ka outcome mogicha ndio nego bet ni en gima adier ingen gima ne timre e case ni the evidence was all open yes magta king and that ne non man tino kwelie kikon keluru ma form 34 to gikelo photocopy ko an ayawa urusava yes iyudo ka jomoko be ma were not authorized odonji sava iyudo ka sava kanyo gipio IP address ma joma who are not even you are not part of that system kaka wananchi online liquid telecom iyudo ka gini nen free for all ngato ne donja to timo gimo hero to ka koro koni ya urute mano bende gitamre gini joka pod nindo koko anakeliuru form 34 magikelo original manen kod watermark koro man this was so open aya kichopo kanyo ipenyon sawa ang'o momiyo jomogo chon president ng'eny moloyo jomogo chon jogi abich jodhi kure mano bero tamo gi duoko koro gimi evidence ne ng'eny kabisa koro gima ne Jonaso kotimo ma I wish they had done ne gibiro go figure mano kwal ne magi lakini the whole process was a failure magori yeri kor wach mar doni mondo mi process ni rio dogi of course mana yego kabisa kende chabe na adwa join tabe ne an evidence kaka na pimo ni kana ana adwa mondo mi a presidential result team ya kod women rep koro kana adago toto to na adhi wacho na gini oduogi engage it was not fair mane momio na adwa join kore no kado wangi otimo gima ber ni oganda kenda no kar reactions mango ganda koni kod kocha oganda moko puoyo oganda moko bende wacho ni oyo kata ko yire godo to winjire ne Maraga okelo kwe e piny e paro nade gima timre ni Maraga podu okelo kwe nikech mbele kaka ng'iyo to nitie mudho moro to gimo timo chaber nyiso jin koro kata kin president to kinyal nyona ji ni kwelo mondo ibed jatelo ne wayien Kenya ka one multi-party democracy. To democracy means ni dhane maketie telo. Koro kada no ketie telo, wigi yieri, kagi yieri, we kwelo, koro mano omiyo ng'ato nyaka par diriyo. Mabe nyo king'iyo ker matin. Migosi matin cha. To inyeno ka en kendo nyo iyo wang kabisa. Nikech manyalo ketho ne 2020. Nikech kanyamo ne koro kabe abro kwelo. Nikech wakwelo ga. Koro mo bendo boge kinene kako wuoyo. Iye wan nikech kaka no paro igni abit nyalo kwelo cha neno ka seche moko nyalo bedo matek Maiso ni do okelo bok ne josiasa okelo bok ni josiasa kabisa to maini paro ni nyiso nade karo kod yiro mabe no betie mag governor senators MPs magi be wanyalo paro be wanyalo poni joma ni wachako ido kai koro ji mathoth dhi nyundo ka wacho ni gibe gidwane mondo mi oranga ne to bene ne gidonge makaya mano activist moko brother kata kawuono ntie Kenya Human Rights seche gi golo press conference akia gima gibo wuoye to gima bro temnia court mimne gik midigo inyime iluongo ni prayers gik mindiko midwaro ka emimi kidigo kotini koro NASA no kwayo mana presidential kende kata kiparo appeal moro malal gurai ballot papers gima ne gidigo ikon printing ma presidential ballot papers koro onge kaka court ne nyalo nullify the whole process negi kwayo mna ma presidential to koro ng'at machielo gima nyalo timre niya kibe itimo evidence no form 34B 34A mane ogocho go governor ni Oyomba wa fraud to then mane nyalo bedo kod weight machielo lakini kamano ni onge evidence ni tidhi kotini to mari no kinyalo yom nikech kot ng'iyo evidence to ng'iyo sheria magi gik ming'iyo ga miketo ga kotini Mese ni do kata bende governance moko sani njo ni tiro papers to gin bende nyaka gibede mana gi evidence nyaka gibede mana gi evidence kaka NASA no keto evidence Wao ginyalo nende case ni nige wacho ni NASA ne oyud ni gini rach koro rach ni gima do timre en niya o bedeni case ni ongade kapod MPs gi governors ko bedo sworn in to ng'ato ne nyalo dhi kotini to wacho the whole process
mar election, general election was fraud based on Supreme Court ruling. Mano nendo beti. To sani wabunge wango, governor osechamo muma, koro tek, koro idhimna staki individual. Okinyal staki the whole process. Erokamanya Steve Owoko. Tipo aronade kalore kod jok mosebet mangado bura, kalore kod kaka ne Maraga otimo. Paro ni en ranyisi mane ne lawyers moko. Nikech dire lawyers moko bende kinde ka kinde oganda osebiro kabiro kod mor koni kod kwanya. Kidhi nyim do to bura ok ngadi maber. Iparo ni Maraga onyiso example machalo nade ne lawyers wete. No gima timre niya piny kate kura pira betting magi competition ng'ata seche milusi wacho ref bwana nende kon ng'io ineno no onego miwa penalty ineno koro nitie ka complaint seche ma buro kong'ado on your side tineno ni one ai koro magi is normal ting'en wuoyo mni ang'o i Supreme Court ma presidential to pile ka pile Supreme Court Court of Appeal kod judges magistrate ging'ado buche modhuro to moko ging'ado makare jomoko lus jomoko win lakini ma en mna chiet omiyo jogi nigi cases everything to ging'ado ng'ada koro gima timre to how did you present your case? Yes. That's the most important thing. Omiyo jogi ng'ado ga case pile ka pile moko gitweyo moko giweyo emomiyo ineno kidhi to nitie jomotwe maisha jomoko twe mondo nyongi koro jogi ng'ado ga cases omiyo seche ma case ok favor it neno one ai to seche mo favor it go judges otimo maber. That's normal. Erokamanya Steve wabro kawo yo matin ka ito kod ugo tudu dhi nyime kod twak machalo kama indi. Jera Malolo TV yani kine makare maindi ni tero mar kuku mar wach mikilo ne kine ka kine koranje fulumba kasani ri warango weche mabene no wuok e nyimdo no ero maduong' mogiko pacho ka indi mar Supreme koro kod bura mabene no tere nyimgi kod NASA masani ri koro miyo oganda ikore ne yiero mar kir e okang' mar ariyo arwaki studio Steve arone mondo kwacha kutokoro warangi weche kaka oganda ka oduoko mowuok e doho kwa dok chien kwa na rango 2013 migosi Odinga bende ne donyiso ne bura manotero ne onge kod neno moromo kendo na wit bura miro oko ne wacho ni oyie kendo na wacho ni kata ibeni ogiyie kod bura no ero to gichiwo luor makende ne onge wach manogolo kendo manya inyalo neni otemo threaten institution mar doho. Sani iri weche sewuok ni kod kocha kaka kir wuoyo ineno ka LSK duol no ero mar magistrate sani koro pingo kendo wacho ni kero kuma ber ochalo ng'ama buogo doho iparo nade? Mano to wa expect. Mano to wa expect. Kata ne ben en kata ne ben na nikir Jonas manende Mario bedo nalified. Nigi wuoyo nikech buok. To seche ma ng'ato wuoyo tineno to ang'o motim the circumstance momiyo wuoyo seche go. Nikech seche go wuoyo ka rimo make shock bendo make ineno. Koro bang'e kose sober up tineno ka koro wuoyo opogore omiyo mae be king'iyo jo kaka nyo gi wuoyo kata kaka giwuoyo kiwuoyo kaka gin nomo gin nomo da tegi magitimo tegi kaka giparo kaka gisepare po ginindo koro circumstances king'ama serious neno ng'ani wuoyo under influence mar gima machielo you're under pressure but wuoyo no is not a big deal. The issue is ni court oseamua no adi election machielo koro kata giwuo kata kik giwuo that is final to mano ne do timbre kata an kata in kata na joma notelo court ka osebedo president then you actually bedo nullified to the kendo in a number jelly Africa people don't how would you react? It affects you psychologically we understand that tiparo ni unyisa mo e kindo oganda maneno kata mawinjo kechikero no wacho bende ni kadipo ni ochako yiere ndalo ma idhi yiere ngiri to obro ranga ne wach do no wacho ni nitie kaka nyako range mabende ni jo ng'ad bura moko wacho ni maidi chalo siem ni kadipo ni oloyo to dwani mondo mi olok chenro kako golo kata jodit gima timre ni ani en gik moko golo ng'amiluongo ni judge
ok yot kaka giparono nikech judges kantie makosa to gin kod joma ndikogi ni JSC mage joma nyalo golo judge to be nyama nyalo recommend ne ng'atni oket in tribunal the president koro president kata parliament dak bukre omiyo kata gibukre the employer mar judges and magistrate iluongo ni JSC omiyo mago kata kuwero mage uwe lakini gima timre king'iyo matut seche moko aparo ni jogi nyalo bedo no pangre nek taka ma all thing to kendo wadhi kwelo koro ka gikwelo mar ariyo kendo ng'embro dhi Supreme Court koro kwasebwogo gi this time to taka evidence nitie to ok ginyal overturn koro mago be wang'iyo from a distance ang'o miyo wuoyo kama to sani giwacho ni sani koro wadwa kawe 70+1% which is never, it can never happen be ginyalre koro seche gi magiwacho ma ginyalo temo manipulate the system mondo giyud 70+. And then kidhi Supreme Court to kaka nosebwogisha koro giapher koro mano be nyalo bedo one of the reason. Yes, 70+1 original yudo. No, it can never happen. Not in Kenya. Ntie kuonde be nyalo yude ma dictators ntie kaka Rwanda madhano lura nka kwa gocho neto akiana mabed nadi nikech ng'acho mako ji githwa nane kaka medo 91 kata 99 nyalo mna hilo pinje machielo kaka Congo ndalo Mobutu lakini not in Kenya. Kenya kada no is liberal, Kenya kada no free, Kenya kada no wuoyo go siasa wacho rajini kod berini ok nyal omiyo ka nyalre kata 65 omiyo gima wachenia maybe nitie gima gipango imoro ni kendo koro gidwa bogo joka mondo next time gibwokgi koponi kendo wabro end up in the Supreme Court nikech kwa big the same system jogi emanka to the same system, the same IT gima nyalo mono jogi kwelo okane. Tiparo nade kaloro kod weche mane jakom mar IEBC Chebukati wacho nadwaro mondo DCI otim nonro mondo ng'ata moyudi kod makosa IEBC okaw ne okang' majere. Paro ni maendi en duoko mar doni nyiso ang'one duol mochung' e taweche. Matimre niya odwa wacho ni he's not in charge. Mane gima wacho. And then odwa luokre. Eno chalo ng'ama koro wuok ng'eno gi chilo bed mane joma ne chilo. To gima timre niya the buck stops with him, any other head, any other chairman. En molando presidential ngamoyombo. En motimo due diligence. Kendo wamiye pesa moromo, gitimo moromo, facilities moromo. Makapoko lando ng'anyo yombo, to nego cross check otim what we call forensic audit. Omiyo konyalo wacho na nitie jomoko ka mowuonde nikoro jogi odwa mondo omaki to en monego wakwong kode. Nikech mano ng'at makoro onge gimiluongo ni conscious mzungu akidolo Kenya luonge namo nikech ne waneno ka mail morogore piny South Korea to president always I know it doesn't have to be here again nicho waneno mano mail monyocha utuomre I coast kabe noido accident to commander mar navy ma control the northern Pacific marameng he has to resign. So the responsibility of Bango election lies with the chairman, not any other person. Omiyo kiko wuondwa ndako wacho ni ana onge chilo ngelo to mano Emilian reb jomotho jomogo jomo lose property nyithindo jomadongo jomobedo raped remogo ni elwete and he should carry his cross or excuse himself. Paro ni sanieri eni ko machalo nade maginyalo bedo gore nikech bende weche ware koni kod kocha nasa programa ni ok gi dwaro mondo duol ni ro tayiero kwith ma otelo na piny owacho bende wacho ni IEBC tema nyaka tim yiero gima nyalo timre mbele kae to nitie mudho moro nikech ka en an kata in kata ng'ama chielo kata na jogo no bed and the other way around ad gitamre official gi kik manage the election obed no ori opposition Raila ema no yombo kaka en koro president ad gitamre kabisa koro jomancha mess the election from IT to the chicken. We cannot trust them koro kendo gi manage the same process. That is not realistic. Gima nyalo timre jogi osekawo gimiluongo ni hardline stance. Ka ber to migosi Raila Amolo kod Uhuru Kenyatta jariyo onego
bedi on a round table ka gionge jogi onge Ruto onge Kalonzo jariyo kende to giwuo kaka jo Kenya kendo giwuo kaka jotelo nikech ng'ato nigi jolwenje ng'ato nigi supporters mare to gin supporters ariyo gin supporters base maduong to giwuoyo to what is the way forward to ka giwuoyo to giwinjire then IBC kacha nitie jomoko maricho kaka the IT department wakon jogi wagol kata kwa golo gi for a time being kata seche matimo election kata jabich ka onge kacha election can be done India gin mna jadek pinje moko gin ma commissioners ariyo adek there's no big deal to kan jogi wamigi leave gidhi kama yedhi IT manager mantie wamiye leave ka ginyalo bet bi yudo consensus to wanyalo bedo uchaguzi which is peaceful to kano kaka giwuoyo ni waneno ka ok gibiyie to ka giyie gibro luongo mass protect to mass protect raia ma brother property will be destroyed to koro kochopo 60 days what happens koro Kenya dhi bedo kendo a limelight machielo mok ber mane the only option ka jogi obeta kend gi jariyo giwuoyo nikech seche ma gidiktan gibeti round table no uro gi jogi to jogi ni jogi they will still disagree to ka giwuoyo ni aneno ni election mabiro ni might not be peaceful alternatively Chebukati and his team imiye power gi serikal obro lando chieng' yiero gi chieng' campaign keluru kalata seu and then jogi poko ike what do you expect either NASA nyalo boycott the elections to kagi boycott election what happens there's chaos already ne wanene Zimbabwe wanene pinje machielo omiyo koro kama chomo ni okber kai nyalo kelo kuta ICC kendo kono nego bedo piny mondo be gitwa jariyo gi nego bedo piny kaka jomongere giwuo te paro nade in terms of campaign kweth mar Jubilee kachiel kod NASA ire kaka gidok ir oganda no bende gin johera margi mondo gichagi nyisi gi owe wachako duogo mae wach mantie giduogo gisema ideas mane gitiyogo kande koso koro giloko ideas koso koro giduogo ga wach mae nena sympathy ma sympathy vote uneno nyocha umia kura tukoto amua nunu vifaranga kaka nyogi chako kuro dwaro sympathy ni ya woguru kako gine adidom kuro giwok makutanga to man da oxygen woka mondo dhi okura to Raila bene uneno ayombo katimaya kwani ano kan kaja Kenya yawa na timango Kenya ka kuro bende anyucha yom kuro en na sympathy vote giboma nyen maginya be okwadwa anything agenda kodwa manifesto waongo time wan gima kuro duong kan kura nyocho kwan uru be wacho jomoka deko bet piny jo Jubilee nyen koro bora jineno janyanza achiel wajala chen ga jangine gimukamba ineno jogi kaka gitimre kodwa jogi kodwara jogi dwa gola gi thuon kata kumia kura wuguru wayomgi it's just going to be sympathy vote onge manifesto manyien ma idhi kelonwa masani onge ideas manyien onge be idea ani consume side kichuru ko the central uneno donge ne umia kura jogi joko wachon okawinjira miauru duoka uru kendo that's all Raila de kochopo ne umia kura njagi yomba koro miauru kendo mondo gitim nani ayombi that's all Raila de wacho ninyo cho yombe so enodo wacho ninyo cho mai omae ne umia bugi mai koro ng'ato dhi mana temo mondo mi sympathy oplidi gi joge mondo onene omnene horuma mondo wuok that's all to ginyalo learn from patterns mag gocho manobeti gocho yero mano mo gijalo ng'iyo ne kai ni noyde kura makama kan noyde kura makama koro kai mo tete te ko kata kawate okay manyisi niya ingene jo Kenya ka especially these jariyogi this to ogitim ka strategic planning kendo giongo department of research mano kura adware en seche gin go form 34B good for tan for onego gi analyze forms gi kabisa kinendo ka ne ogonwa kura kangino mes kama jogi koro seche gibigia koro kagi setimo analysis to giyudo kura mane ayudo all over the country ne gin kama koro mage mamiyo gi koro ging'en to which areas do we need to concentrate on but that one is not being done because man research kiseyudo research bo me data koro how to work with the data is something else. I don't think nigin joma kuro such go begin center moro magikete young men with calculators with what matimon gi analysis yote and then from there they know how to campaign
but in the absence of that chala ngat ma try in the mudho seche moko nyalo bedo matek i concentrate area ma kone gi concentrate Ero kada nya Stephen Oko geno ne wabro neno kero poro dino ko to kachiel kweri to mondo ng'eni to yero ni ri bedo e yo machalo na mondo machako yod ng'at moyombo kata gi ng'amolo kata ko nyacha ko bedo kod do kendo wabro neno ka seche kuchuba Abone ro kando nenya ko biro na kwa chako radi kendo je follow back out to masa